Kadugo mana kuomi Samuel, nyalo bedo ni gin loopholes mage, kata wanyalo wacho ni gin ang'o pesa mokete programs mopogore opogore, mago mamulo ngima nyithindo, ahinya to e budget ni, mano mar higa mar 2025, 2026, bende giromo? Agora kamana inya nikech osiepewa awalungo gi osiepewa nikech ngeni weche nyithindo sirikal ok nyal timo kende. Koro wacho gani it's a multi-sectoral approach. Kenda mora inya nikech joining forces wan go kam Toto News and gikonyowa e wacho weche mag nyithindo gi. Koro gima duong' ahinya ni kaka nachako nicha ni weche nyithindo it's a cross-cutting issues. Kwa ng'iyo education at least gitemo loso weche mang'eny nikech education is a big agenda. Makao king'iyo budget mar nyithindo te education nyalo kawo kata 60% e budget mar nyithindo. To kwa doke wach thieth gi wach nutrition kaka bonyo wacho ni mago bende kao kata mana 20-30% mago dongo nikech wach thieth gi wach chiemo gi wach gik moko gibeyo. Kaito kendo wamora ahinya nikech sirikal osetemo e social protection watemo golo nyithindo gi jonyuol e poverty mondo wakel gi e kamoro maber. Kaito kwa sekelo gi e kamoro maber. Kuwacho nutemo golo gi e weche go mag dhier, utemo yo machalo nade motimo. Koro watemo nikech wan gi cash transfer programs ma these are social protection, wan kata gi inua jamii mar cash transfer mar orphans and vulnerable children, nyithindo makiye. Nikech nyithindo makiye samoro onge jonyuol, onge konya mag nyalo yudo. Koro mano bedo important kabisa nikech samoro kata nyathi onge thuolo man kata chiemo monyalo chame odgi kapok iwacho kata mar chulo school fees. Wan gi bursary program bende ma sirikal osebedo ka miyowa 400 million ma wachulo ne nyithi kiye. To koro the loopholes ma atemo wacho ni Walter wacho ni bursary program kwa ng'iyo budget ma igani odok chien modonjo million 100. To koro gima temo penjo ni to nyithindo manie school ma oncho wachulo ne gi fees. Wadhi drop gi school koso wadhi temo tero gi mbele. Koro mano achiel kuom loopholes mwang'iyo. Kendo mar ariyo kwa ng'iyo Kenya mzima idwaro ni nikech as a state department wabed gi children officers e kila sub county. To Kenya wan gi more than 400 sub counties. To kaka sani wan gi officers e sub counties maromo 353 353. To nikech pesa okrom inyalo keto pok wabedo officers mang'eny. Kenya mzima wan gi officers 765. Oginyaromo Kenya te. Wadwaro mo officers, tineni workforce nyaka wamedi. To kwa medo workforce medo kila sub county nyaka gibed gi pesa magibedo go magi run go offices, magi rescue go nyithindo, magi timogo gimiluongo ni nyaka report mitere court ka cases mag nyithindo odonjo nyaka court. Koro wan gi loophole kuonde go ema wacho ni wan gi a lot of loopholes and kendo kaka state department manyien mochaki a lot of administration issues nyaka losi kata gari wang'iyo kata ni to koro nyithindo gi kidhi rescue nyathi ichako nango idhi gi tiendi koso nyaka ibed gi gine. So mage loopholes ang'eyo ni wabro mede twak wabro wuoyo mang'eny kuonde go kaka loopholes kuonde ma wanyalo kwayo kata mana sirikal mondo ong'inwa kaka nikech nyithindo is important. Kwa ng'iyo nyithindo sani wabro ng'iyo ni to nyithindo gi bro kelo ber manene Kenya e higni mabiro to ka wawegi to ginyalo kelo rach machal nade e pinka. Don karwa keto akero kama na Samuel don karwa keto kwa biro ira